Nyinga Milton Ocheng. Familia moko ma ok tin ne 70 oninde koyo kaluwore gi kodh yamo mapek mokelo ula e location ma Kaksingri Central e sub-county ma Suba Central e kaunti ma Homa Bay. Midhiero no okelo kethruok mar udi ma kwan gi ok tin ne 20 e otieno ma piny norugodo kawuono. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga e ote mare oyango ni bede sirikal medo menyo midhiero no kendo jiwo jopiny mondo obed gi ritruok. Ruoth ma Kaksingri Central Daniel Magadi ma ne waloso godo e yor simu bende nochiwo ler ewi midhiero no kaka nyotimore. Kaksingri Central wan gi sub-locations ariyo, Sindo kod Nyamarambi. Koro location ka nyoro koth moro nyoa gi e nam. Kaeto kodhni nyochako chiri moro sa adek. Koro after 1 to 2 hours nyokelo oula mang'eny. Oula ni nyomuomo kuonde moko moketho kabisa. Gingo Center, Kaloko, kod kama iluongo ni Kamasindi Village. Koro kuondegi nitie ute manyomuko malawo 20 manyogore piny. Kuonde mag ohala machalo wholesale gini nitie joma olus malawo mana million. Koro the beach be nyokethore kabisa. Kise mag beach no tiere nyaka od kidi moro osekunyo machiegni na lwar. Koro kwa estimate kacha joka lawo mana 5 million to 8 loss molal ka mantiere kacha nikech gige udi nyopi oywero. Utego nyogore piny, mwandu nyolal kanyo mang'eny kabisa. Jomoko nyaka pesa gi ne nyogikano nikech piny obiro mogik e kor udi malo.